Nyakora mogi kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' tich abich tarik 12 dwe mar adek higa mar 2021 makelo ni chenro ni kaka pile en an Chris Owino an kod oboke adek The Standard, Daily Nation kaachiel kod The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard kendo thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard en ni Raila test positive for COVID-19. Raila test positive for COVID-19. Ogai mar duond od bura mar ODM ne ogamo kute mag COVID-19. Maen ler mane ogol kod laktar maduong' mar Raila, Dr. Oluoch Olunya odiochieng' manyoro. Ogai mar ODM Raila Odinga ne ogamo kute mag COVID-19. Maen ler mane oorne ute jofwamb weche mapacho kae kod laktar maduong' mar Raila mano Dr. Oluoch Olunya mane owacho ni Raila ne ogamo kute mag COVID-19 kendo dhi nyime kod yudo thieth e kar od thieth ma Nairobi Hospital. Kata kamano Dr. Olunya ne onyiso oganda mondo kik bed gi luoro nikech ne owacho ni Raila dhi nyime kod chango kendo owinjo maber e sechegi. Mano e thor mar wacho nyimo oboke mar The Standard. Ogai mar ODM Raila Odinga ne ogamo kute mag COVID-19. Maen ler mane ogol kod laktar mare maduong' Dr. Oluoch Olunya mane onyiso oganda mondo kik bed gi luoro ka owacho ni Raila sani koro winjo maber kata odoko ni ogamo kute mag COVID-19 kendo lakteche dhi nyime kod ng'iyo ngimane. Mane gima ne onyiso ute mag fwambo weche ka onyiso oganda ni kik bed gi luoro nikech Raila sani koro winjo maber. Kata kamano pod obiro dhi e yweyo kuom thuolo maromo jumbe 2 mondo ochang maber kapok oduogo weche mag siasa. Mano e thor mar wach e nyimo oboke mar The Standard. Raila ogamo kute mag COVID-19 kata kamano owinjo maber e kindegi ma odhi nyime kod yudo thieth. Ito oboke mar 2. Piny owacho mar piny libamba ma Tanzania ogolo siem ne jogo mosebedo ka wacho ni Ker Magufuli osegamo kute mag COVID-19 kendo ni e pacho kae. Piny libamba ma Tanzania ogolo siem ne jogo mosebedo ka liko weche weche mag tudruok manyasani ka Facebook ni Ker mar piny Tanzania Magufuli ogamo kute mag COVID-19 mabiro kalore ni John Pombe Magufuli pok onere ayanga kuom thuolo mar jumbe 2. Gino ma osekelo luoro ni seche moko ogamo kute mag COVID-19 kendo weche no osebedo ka liekore ni John Pombe Magufuli no kele pacho kae e kar od thieth ma Nairobi Hospital bang' gamo kute mag COVID-19. Kata kamano magi gin weche ma ifuong'o nikech piny libamba ma Tanzania kaachiel kod piny owacho ma pacho kae pok owacho wach moro manyalo motenore kod John Pombe Magufuli. Kata kamano piny libamba ma Tanzania osiemo jogo mosebedo ka fuong'o weche ni Magufuli ogamo kute mag COVID-19 kendo nie kar od thieth ma Nairobi Hospital e pacho kae. Ito oboke mar 3 en ni jopuonj maromo 41 ne owito ngimagi e pacho kae kaluwore kod tuo mar COVID-19. Jopuonj maromo 41 ne owito ngimagi e pacho kae kaluwore kod midhusi mar COVID-19. Maen ler mane ogol kod Dr. Nancy Macharia mar Teacher Service Commission mano duol mochung' ne ndiko jopuonje e pacho kae. Ito oboke mar 4. Jo od bura odiochieng' manyoro ne opuodho chik ma dhi neno ni jogo ma ok okendore kaluwore kod chike ma pacho kae ok bi pogo mwandu e kinde ma ng'at achiel kuomgi ong'ielo rengo. Jo od bura nyoro opuodho chik madhi kumo pogo mwandu e kind jogo mane ok okendore kaluwore kod chike ma pacho kae. Mano nyiso ni apisi mosebedo ka imiyo mwandu e kinde ma dichuo golo mar yudo mwandu makamago nikech ok gikendore e yo ma opuodh kod chike ma pacho kae. Ibiro mna pogi mwandu kopo ne ikendore kod jaodi kaluwore kod chike ma pacho kae. To kopo ni na apisi makando onge mwandu mibodi otho nikech ok ukendore kaluwore kod chike ma pacho kae. Ito oboke mar 6 loso e wi kaka lony manyien mar sani mar tudruok ma iluongo ni Zoom miyo kembe mopogore opogore timo tijegi ka jotijegi ni pacho. Iwacho ni sani ok ochuno nyaka idhi e apis urom kod oganda mondo ikutwagi weche mag kaka kambi. Inyalo tiyo kod lony manyasani mar tudruok mar Zoom. Ine odi
to ane oda to ng'at machielo ni ode, to waketo Zoom to waluso kaka jokno man kanyakla, kata kamano wan kuonde mopogore opogore. Mano lony masani mar Zoom mane ochako tiyo e piny mangima kaluwore kod muoch mar tuo mar COVID-19. Ito oboke mar 7 en ni piny mar Denmark, mayudore e pinje mag jowagunda, ne ochungo tiyo kod chanjo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca e pinyno. Kuom mano magiwacho ni pod oko kelo tho mar achiel kuom jogo mane oyudo chanjo e piny Denmark. Piny Denmark ne ochungo chenro mar miyo oganda chanjo mar tuo mar COVID-19 e pinyno kitiyo kod chanjo mar AstraZeneca, nikech iwacho ni achiel kuom oganda mane omi chanjo kod AstraZeneca ne ong'ielo rengo bang'e. Koro piny Denmark ne ochungo chenro duto mag miyo oganda ma e pinyno chanjo ka gitiyo kod chanjo mar AstraZeneca, nikech achiel kuom oganda mane omi chanjo mar AstraZeneca ne ong'ielo rengo e piny Denmark. Inyalo paro ni chanjo mar AstraZeneca ema ne ochopo e pacho kae kowuok e piny India mondo obi oti kode e pacho kae chanjo mar COVID-19. Koro makelo luoro ni chanjo ma pinje mag jowagunda mano European Union osedagi ema ikelo e pinje mag Afrika. Ma ng'en dhi kelo luoro, kata kamano wabiro winjo gima migawo mar thieth biro wacho kaluwore kod wach ma kamano. Ito oboke mar 8 loso wi midhiero kaachiel kod wich bar momako ker Uhuru Kenyatta e kinde ni kaluwore kod yiero maduong' mabiro kaachiel kod BBI. Owacho ni ker Uhuru Kenyatta kia ni osir ng'ano e yiero maduong' mabiro, nikech pono ni owacho ni odhi siro ng'ama chielo kata odhi siro ng'ama nade, to gino nyalo chocho dwaro mare mar keto e tim BBI. Owacho ni ker Uhuru Kenyatta sani ni kod wich bar mokalo e wi ng'atno modhi siro mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro, nikech poni osiro Raila ama osiro Kalonzo ama osiro Mudavadi, to manyalo kelo pogruok e wi riwruok mar handshake kaachiel kod chenro mar loko pend chike ma pacho kae kokalo e BBI. Ito oboke mar 10 ndek kalapapla mane olwar e gwenge ma Turkana tarik 3 dweni, iwacho ni olwar kaluwore kod pilot ka jariemb ndege no miwacho ni onge kod lony makare. Iwacho ni ndege mane olwar, ndek kalapapla mane olwar e gwenge mag Turkana e chak dweni ne olwar kaluwore ni jariembo mar ndege ne onge kod lony malong'o kata experience makare. Ito oboke mar 12 ogayo mar ODM Raila Odinga ne ogamo kute mag COVID-19. Kata kamano laktar mare maduong' Dr. Oluoch Olunya ne osingo ne oganda ni mondo kik gibed kod luoro nikech Raila winjo makare e kinde ni kamodhi nyime kod yudo thieth e kar od thieth mana. Ito oboke mar 14, 15 nyaka 17 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo, weche mag dusa kaachiel kod weche mag ohala. Tok oboke mar The Standard gin weche tuke, kama duol mochung'ne tayo weche mag adhula e pacho kae FKF sani koro ni kod wich bar kaluwore ni giparo ni moko kuom clubs matuge league maduong' ma pacho kae mano Bet King Premier League seche moko chano kaka duoko mag tuke mag Bet King Premier League dhi bedo e pacho kae mwadeno ni match fixing. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation. Oboke mar 2 an kod oboke mar Daily Nation, kama thor mar wache nyimo oboke mar Daily Nation en ni Raila being treated for COVID-19 says Dr. Raila being treated for COVID-19 says Dr. Eni Dr. Laktar maduong' mar Raila mano Dr. Oluoch Olunya ne olero ni ogai mar ODM Raila Odinga ne ogamo kute mag COVID-19, kata kamano sani koro owinjo maber. Laktar maduong' mar Raila mano Dr. Oluoch Olunya ne olero ne jofwamb weche ni Raila ne ogamo kute mag COVID-19 kendo odhi nyime kod yudo thieth e kar od thieth ma Nairobi Hospital, kata kamano sani koro owinjo maber kendo onge kendo kwayo Uganda mondo kik bed kod luoro moro amora nikech Raila sani koro winjo maber kendo odhi nyime kod yudo thieth e kar od thieth ma Nairobi Hospital. Ito oboke mar 3 lose wi MCA machon ma county ma Lamu mano Nyadeni Mohamed Hamid Hadija ma sani koro odhi nyime kod timo biashara mare mar
hotel e gwenge mag Lamu. Iwacho ni MCA machon ma Lamu mikae Hadija Mohamed Hamid sani koro oya hotel kama odhi nyime kod miyo oganda chiemo kata odoko ni ne en MCA ma Lamu e kinde mokalo. Itoboke mar 4 en kaka ogai mar ODM Raila Odinga chano piem kod Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi, Gideon Moi kaachiel kod Moses Wetangula. Chenro malong'o mogai mar ODM Raila Odinga oseketo mar neno ni odwoko piny Kalonzo Musyoka e gwenge ma Ukambani, odwoko piny mbi mar Musalia Mudavadi kaachiel kod Moses Wetangula e gwenge mag Imbo mar Kenya, kaachiel kod dwoko piny mbi mar Gideon Moi e riwruok mar siasa manyien mane olos kod Gideon Moi, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula kaachiel kod Musalia Mudavadi. Iwacho ni Raila oseketo jotelo mamoko modhi tiyo kod e gwenge mag Western Kenya kotelnegi kod Wycliffe Ambassa Oparanya modhi tiyo kod kar tiyo kod Musalia Mudavadi kod Moses Wetangula. E gwenge mag oganda jo Wakamba iwacho ni Raila dhi tiyo kod Charity Ngilu, Kivutha Kibwana kaachiel kod mar dwoko piny teko mar Kalonzo Musyoka e gwenge mag Ukambani. Mago moko kuom okenge ma Raila oseketo piny mar neno ni odwoko piny teko mag Musalia Mudavadi e gwenge mag Imbo ma Kenya, Kalonzo Musyoka e gwenge mag Ukambani kaachiel kod Gideon Moi e gwenge mag Hoho mar Okaka. Jolony mag siasa wacho ni Raila dhi tiyo kod Wycliffe Oparanya mano gavana ma Kakamega kaka point man mare gwenge mag Western Kenya, ka udhi tiyo kod Charity Ngilu kod Kivutha Kibwana nyaka Alfred Mutua kaka point man mage kata jotelo mage madito e chwalo agenda mage gwenge mag Ukambani. Itoboke mar 5 Jalup Ker William Ruto onyiso jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i mondo we donjore kod weche mag doho mapacho kae. Jalup Ker William Ruto onyiso jatend migawo mar arita kwe mapacho kae Dr. Fred Matiang'i mondo we donjore kod weche mag doho mapacho kae. Mabiro ka Fred Matiang'i ne oseo mokalo doho kuom dhi mos e ng'ado buche to moloyo buche mag mibadhi kaachiel kod jogo masiayo lweny kind oganda mapacho kae. Itoboke mar 6 piny owacho mar Kenya pod oling' thi kata doko ni weche osebedo ka liekore ni ker mar piny Tanzania John Pombe Magufuli ne ochwale pacho kae bang' gamo kute mag COVID-19. Kata kamano piny owacho mar Kenya pok oloso kata pok owacho wach moro amora ewi ker mar Tanzania John Pombe Magufuli ma weche osebedo ka liekore e social media ni ne ochwale pacho kae bang' gamo kute mag COVID-19 kendo ni e od thieth ma Nairobi Hospital. Mabiro e kinde ma iwacho ni arita kwe ne orid mokalo e kar od thieth ma Nairobi Hospital e chak jumani. Gino ma iwacho ni ne otimre e kinde mane John Pombe Magufuli ne ochopo e pacho kae bang' gamo kute mag COVID-19. Kata kamano ma en ler ma pok oler kod piny owacho kendo pod wakawe ka weche ma ilieko kata rumors nikech piny owacho mar Kenya kaachiel kod piny owacho mar Tanzania pok oloso kata pok ogolo ler moro amora ewi wach machal kama. Itoboke mar 7 riwruok mag pinje mag jowagunda mag European Union ne ochungo chenro mar chiwo chanjo ne oganda ka gitiyo kod chanjo mar AstraZeneca bang' ka achiel kuom oganda mane omi chanjo mar AstraZeneca e piny Denmark ne ong'ielo rengo. Koro pinje mag jowagunda ne ochungo chenro duto mar tiyo kod chanjo mar AstraZeneca e miyo oganda chanjo mar COVID-19 e pinjego mag jowagunda. Itoboke mar 8 en ni piny owacho osechako chenro mar mako jogo ma uso yedhe mamero ji e gwenge mag kadho wadh nam chumbi. Itoboke mar 10 jamiji nyiero mar ahuma pacho kae kaachiel kod pinje mag Afrika Eric Omondi ne omaki odiochieng' manyoro kod obila e chenro mare mar wife material. Itoboke mar 10 jood bura ne opuodho chik madhi kumo kata madhi tamo apisi mopogore opogore kuom pogo mwandu mag dichuo mosetho poni ne ok gikendore e yo ma opuodh kod chike mapacho kae. Itoboke mar 14, 15 nyaka 16 gin pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation piny owacho oikore e kinde ma jopuonjre dhi chako penj mar KCPE kaachiel kod KCSE e kor dweni. Jopiny owacho oseketo
okenge malong'o e kinde ma jopuonjre ma jo klas 8 kaachiel kod jo klas 12 dhi KCPE kaachiel kod KCSE e giko dweni. Oboke mogik kod oboke mar The Star. Thor mar wache nyimo oboke mar The Star en ni ogai mar ODM Raila Odinga ne ogamo kute mag COVID-19 e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni ne ogamo kute mag COVID-19 e gwenge makadho wadh nam chumbi e kinde mane oromo kod anyuola moro modak e gwenge makadho wadh nam chumbi. Mano en kaluwore kod oboke mar The Star malero ni Raila ne ogamo kute mag COVID-19 bang' bet kanyakla kod achiel kuom oganda kata achiel kuom anyuola moro modak e gwenge makadho wadh nam chumbi e kinde mane otero limbe mag campaigns mag BBI e gwenge makadho wadh nam chumbi. Ito oboke mar 3 loso mana ewi chik manyo jood bura puodho mar kumo chenro mar pogo mwandu mar dichuo mosetho ne apisi mage mane ok okendore puodho kod chike mapacho kae. Ito oboke mar 4 nyaka ito oboke mar 5 en ni Omar Lal iwacho ni otiyo kod weche mag yien mag nyiluo kaachiel kod weche mag notiyo kod weche mag piny e sero mosenindo Tekra. Mano en wach mane owach kod anyuola mare odiochieng' manyoro. Ito oboke mar 6 ogai mar ODM Raila Odinga iwacho ni ogamo kute mag COVID-19 bang' bet kanyakla kod anyuola moro mowuok e gwenge makadho wadh nam chumbi. Mano bende makelo e giko nonro mar oboke e jumani. Ka Ruoth oriti kendo rita twarom kendo juma manyien. Ibed gi weekend makare. Nyinga Chris Owino.